Chiro kamana ahinya. Ang'eni ni gimeda mede wi weche gi duto kama mano to mano timre chieng' tich abich mokalo. To nitie lokruoge mane jatend piny Kenya bende ne olieko kata nowacho ni dhi bedo kata mondo mi okony piny Kenya. Ka nitiere kuomi Dr. Ete, odhi chalo nade ne piny Kenya e kinde ma koro inyo nitie aput molosi LSK osedagi ni wan ok wabed apudo mar nono budget mar nono gope ma piny Kenya nitiere godo. Budget nitiere ma piny Kenya bende tiyo godo to paro mar chik mar omenda koro nosewit oko. Idhi kete time yo machal nade e kinde ma jatend piny wacho nitie gik mapogore opogore monego bed ni idwoko piny josum paro mago jong'ad rieko apise mag jolup jotend migepe kata CS duto owiti e kinde mamoko mantiere gin moko madhi konyo kaachiel koda kadaro bede migepe mamoko 47 to jogo itero kuonde machielo measures gin moko madhi konyo piny owacho. Adwa ni mondo awach kama kendo adwa ni mondo encourage ominwa ma Dr. Mark Matunga. Ingeni Dr. Mark Matunga en bwana mwasewuotho godo kendo ok nwang'ere mana ka. Bwana ni kata mana New York waseneno kwa time ya one or two things. Koro en ng'ama wiye ler mariek matamre gi nono. Adwa ni mondo ayiena mondo akonye matin. Kawuono momiyo bende nagwero kamano nudwongo kawuono tarik 7 dwe mar 7 mar higani. For me ne an agone nyasero kamano nudwongo waka mondo mi wakony jothuro bed gi ng'eyo matut nikech luongo waka kaka jolony e yore e migepe mopogore opogore. Adwa wacho ni kaponi jaduong' Mark Matunga ok oneno gimotimre Uhuru Park kawuono to kara bed ni ok ong'iyo mbui kaka jalony weche mag tudruok e mbui gi weche mag kompyuta onego be nong'iyo to onego be nowinjo ni rawere ka pod wachano. Adwa wacho ni odiochieng' mokwongo kane jatelo ni ingeni an tinda luonge ni Rabala tie dana moro ne wacho ni ndalo moko ne kapuonjo wer moni kombe kombe wuogo ko Rabala tieko dhow. Inyalo paro wendego. Koro Rabala nyocha ne tieko dhowa. Koro nyocha kane ji osedhi ng'anyo mokwongo kane were gi odhi ng'anyo mokwongo kani neno kano wuok mochiwo press conference mare twak mare mokwongo gi jopiny iwacho ni ng'ato ka yowang' ng'ato komer kata ka ng'ato nitie gi hera mamalo kuom nyawegi moro to seche moko jaka weche moko nyalo wuok e dhoge ma mi ng'eyo gima nitie chunye. Kane jatend piny man tinda luongo ni Rabala nowuok kano chiwo press conference mare ni neno mirima manen godo kendo nyithindo mane ng'anyo go noluongo gi mana ni gin anarchists ni magi ne gin jomoko mano otimo timbe moko ma gi dho kizungu iwacho ni treasonable offenses ineno. To kani neno kaka nowuoyo mokwongo bwana ni ko ne ng'ato mos bwana ni kano loso nowacho mana kaka ji ne dwa ketho sirikal baso kiwinjo kendo kaka osebed koloso kaka gik moko timre nyaka kaka koro osewuok malo kumuno betie kaka koro duogo piny kowuo gi rowerni gi kok temo ni mondo kelie lokruok e migepe mopogore opogore gi to gima jopiny pod wachone kata gima jo Gen Z gi pod wachone gima pod en kare ni mondo wachne bwana ni en jamiriambo ma onge gima do wachne ng'ato ma ng'ato winji. Ng'eni ng'ato koseriambo dichiel ochako riambo kendo chako riambo kendo chako riambo koro kata wach manang'o ta onge gino mabro timre. For instance adwa wacho ni kaka ranyisi bwana ni no wacho nyocha kano loso ni donge this finance bill wach mar usuru manyocha ni dwa ni mondo medni ngeni ma ne an amendment bill man no the amend go to the existing bill ma finance bill mar higa makoro norumo to kano wacho ni gigi nitie kaka no paro ni mondo otim nyaka kawuono iseneno gimoro amora motimre ji pod oling pod ji ng'ere ang'eya kapod ni en gi geno ni kata samoro wiji nyalo wir ting'eni sani jo Gen Z gi omiyo koro wabetie mariek maloyo kaka ne wan chon nikech wiji poko wir kendo ji paro ne matwak manene nyoro akia ni daktari giri mane wacho ne o encourage jaduong' mondo dhi owuo mbui ni mondo los giro werego awacho ni mache makosa maduong' mogik manonego tim ji ok dwar loso nikech ka loso bwana ni ong'e loso ma oingo ng'ata kendo nyalo wacho ni gimoro amora mana kaka nowacho ni obrobet no defend jogo ma onge gi teko kata jogo mani piny mondo hande gi odhi malo to kineno bwana ni mage weche ma pod owacho ji dwaro neno gik minyalo tim Dr. Ete, ijalo nye weche mag uchumi